Gima nyaka wang'e ni nitie telo nyadiriyo. Nitie telo ma ng'ato bede kuom chik. To nitie telo ma ng'ato bede kuom mbi. Telo ma ng'ato bede kuom vi en defacto, ma ng'ato bede kuom chik en di jua. So Raila Odinga tende mar piny luo ni, mobedo ko ja siasa maduong' e piny luo ni, en defacto. En ok ya en tho magoli be samoro kata kibet mos. Kapod iyudo dhogi miwuoyogo, to pod ikoma ni ji otim ma gi macha. Ang'eyo ni nitie ji mang'eny ahinya madohero mondo Raila Odinga odhi oywe. To nikech telo ni ng'ama noyiere onge, Nyasaye mane okete kanyo. Mane mokany mane kobiro bedo nyaka sama koro Nyasaye oneno ni ok onyal dhi nyime gi tijno. Omiyo ng'ama paro ni mondo koro odhi oywe, thuolo no ma Raila dwa wene en odwa time nade. Omiyo Raila obeda beda ka en gi rieko monyalo ng'ado. To ng'adne piny beda ahero ni mondo kane nyalore to gima ne Uhuru Kenyatta dwa kelonwa ni official leader of opposition cha mane dwa kel gi BBI cha. E thuolo ni pod wanyalo wuoyo gi President William Ruto mondo kele mondo Raila odhi obede komno ka koro joye gi te luwe to dhigo. To ka kamano to losne kom maduong' miluongo ni Chairman of National Council of Advisors manyalo advise the government e gik mabeyo mowinjore